Ladde joy për ty o Muhammed. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka habibi ya Nabi Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu wa barik ala sayyidil awwalin wal akhirin wa khatamal anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabi ajma'in, amma ba'd. Bang dua kone Ruth Nyasaye Ruth pingi polo ero kamano maduong kendo lemo gikue gigweth odhi kuom jaote Muhammad main jaote mokwongo kuom jaote duto te mane opongore e wang piny kar kae, wa khatamal anbiya'i kene jaote mogik ene jaten jaote duto kuom jaote duto mane opongore e wang piny kar ka, kendo ene jaote mogik kuom jonabi, ene janabi mogik kuom jonabi duto kaachiel gi jaote mogik kuom jaote duto. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaote wa kata janabi wa Muhammad kuiweth ku odhi kuome kaachiel gi jodalane gi jopuonjre mage ma Ruoth Nyasaye no gwedhe godo mobedo godo e wang piny karka. Kawuono wabiro wuoyo e wi gima iluongo ni lemo. Lemo en gima ber kendo lemo onego bed ni ng'ato ka ng'ato makare gi wach lemo kamoro amora ma entiere e dala moro amora ma entiere. Inna salata fil islami sha'nan adhima. Iwachonwa gi jopuonje madongo nyisowa ni inna salata en adier makende ni lemo fil islami sha'nan adhima. Lemo e Islam en chik maduong' kendo en wach momi duong' ahinya e din mar Islam. Wa qadran kabira, kendo en wach momi loch maduong' sana, en loch kuom dhano. Wa ahamiyatil baligha, kendo en gima muhimu maloyo gimoro amora e din mar Islam. Islam koponi otimo gima iluongo ni lemo, to kuome kinde gi Ruoth Nyasaye ere moloyo gimoro amora, nikech otimo gima Ruoth Nyasaye ohero kendo gima Ruoth Nyasaye omiyo mich maduong'. Kendo kar lemo e Islam en kama omiluor. Kar lemo e Islam en kama omiluor, lemo bende omiluor e Islam. Fahiya min al-islami bimanzilati rasi min al-jasadi. Fahiya min al-islami min al-manzilati bimanzilati rasi ila al-jasadi. Lemo kikor wakoni kwa kawanja Islam, kaka wakau lemo kaka wich kuom del. Ma wakau lemo kaka wich kuom del. Kama la yutasawwaru qiyamu jasadi bila ra'si. Kaka ng'ato nyalo goyo picha to wacho ni onge kaka del nyalo chung' maonge wich. Wich bende ok nyal chung' maonge del, maonge ringre mare. Koro miyo ja-Islam ok nyal bedo ja-Islam ka ok olem. Lemo bok nyal bedo lemo koponi ok lame gi ja-Islam. Koro miyo wadwa ja-Islam tem matek mondo mi ilem,
mondo mi ineri ni in ja Islam. Kik iwuondri kawuono ni itweyo ndalo Ramadan kochopo titweyo kendo ineni muskit ni lemo, ma ichal ka jago mawuondo Ruoth Nyasaye. Nikech kopo ni lembi ok ochopo maber kata ok ochomo kare, to in kati twe mana higni 500, to tweyo mari chal kayem kanono. Nikech in dweche mamoko go ok ilem, to kochopo dwe mar Ramadhan tidhi muskiti tiwuondo Ruoth Nyasaye ni lemo. Ruoth Nyasaye wacho ni yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Jok makamago gin jogo mawuondo Ruoth Nyasaye kaachiel gi jogo moyie gi Ruoth Nyasaye. To ka giparo ni Ruoth Nyasaye, kara Ruoth Nyasaye ok nyal wuondi. Mak mana ni gin giwegi giwuondo dendgi, kendo gin giwegi giwuondo pachgi. Koro ka in achiel kuom jogi ma kochopo Ramadan eka lemo, ibed king'eyo ni achiel kuom jogo mawuondo Ruoth Nyasaye to iwuondo pachi in iwuon. Ng'at mawuondo Ruoth Nyasaye kendo wuondo jogo moyie gi Ruoth Nyasaye kendo wuondo pache en owuon, jalni ma'wahu nar, ma en jal ma kar dak mare ne bed kar dak marach mar mach, nikech noweyo lemo. Koparie ni koponi ilemo eka tweyo mari nyalo bedo maber, to kaponi ok ilem to tweyo mari obe ok ne chop maber e Ruoth Nyasaye. Ma umiyo jaote Muhammad wacho niya, awwalu ma yuhasabu bigil mar'u yawm al-qiyama, gino mane kwan godo wuod dhano kuom timbene ma osebedo kotimo. Timni mibiro kwan mokwongo kapok kwan timbeni duto misetimo wang' piny kama beyo. Sadaka gini kito piny keto kando, saum gini gibo ket kando, zaka ibiro ket kando, gimoro amora mane timo maber ibiro ket kando, bas ikawo lemo tiketo mbele ni. Gimoro kwani godo en lemo. Fa in saluha jami'u a'malika. Ka lembi obedo maber, to ng'eni timbeni bende ne ber. Wa in fasada jami'u a'malika. To kaponi lembi okethore, ni lembi moko nitie odiochieng' kilemo, odiochieng' ni lemo, basi ng'eni timbeni minigolo, sadaka manigolo, saum manifungo, tweyo manitweyo bokethore. Koro wan waparo ni kwa lemo dwe mar Ramadan kende, koro mano koro lembwa, koro Ramadan wadhi chopo maber. Tem matek mondo mi lem dweche duto te, mondo mi lembi obed maber, obed gi gweth, obed lemo Ruoth Nyasaye orwako, mondo mi chieng' ko piny kidhi e polo tiyud mich mimiyo jogo mane lamo Ruoth Nyasaye mane timo timbe mabeyo. Fakadhalika la yutasaru qiyamul islam bi ghairi salat. Lemo koponi ok ilem tija Islam, ting'eni Islam ok nyal chung kata ok nyal nere kuomi koponi ok ilem. Jalo mok lem, ji mang'eny ok ong'eyo kaka ja Islam. Jalo malemo, ji mang'eny ong'eyo ni en ja Islam. Koro wan kaka Islam, wan gi jo Islam gi nying ni an Hassan, an Hussein, an Juma, an Ali. To ok alim. Ma chal ka ng'at ma dhi kawo title mar nying, to ok anyal lamo Ruoth Nyasaye. Achal ka janjaga mawuondre ni timbe ne beyo to janjaga. Koro miyo wado ja Islam, kamoro amora ma intie, tem matek ilamo Ruoth Nyasaye. Lemo opogore gi kwayo. Wan jo Islam wakwongo walamo Ruoth Nyasaye, koro kwayo Ruoth Nyasaye. Ma opogore gi jogo mag chopo to chako kwayo kapok olamo. Koro lamo en tiyo ni Ruoth Nyasaye. Bang' kisetiyo ni Ruoth Nyasaye kaka opuonjo en owuon, o kaka in iwuon iparo, basto Ruoth Nyasaye miyi mich. Nitie step monego bed ni iluwo seche milamo Ruoth Nyasaye. Ok ni in iwuok
tidhi adhiya tigo chongi piny chako go koko kigo wuyi twach ni lam Ruoth Nyasaye. Mani ng'at mawuondo Ruoth Nyasaye. Nyakilame kaka en owuon nopango e bugene mogwedhi. Kikilame gi pachi in iwuon. Mama emomiyo wacho ni ja-Islam kungo lamo korka kwayo. Lemo nigi utaratibu maggi. Lemo nitie kaka opangi e buge mag Ruoth Nyasaye. As-salatu fadailu wa thamarat. Lemo nigi ber maduong' kendo lemo nigi olembe mang'eny. Olemo mar lemo be nyaka wayudi. Seche milemo nyaka ibed gi geno ni in yud olemo mar lemo. Chal ka ng'at ma seche mapuro machunga to en gi geno ni obro yudo olemo mawuok e machunge kodhi mobolo piny kar kae ni. Koro mi wadwa tem matek mondo mi imakri gi lemo. As-salatu faradaha Allahu azza wa jalla ala nabiyhi wa huwa fi samai laylatul miraj. Lemo ni endi en achiel kuom chike, achiel kuom chik ma Ruoth Nyasaye nomiyo jaote Muhammad, nomiyo janabi Muhammad kwe gi gweth odhi kuome. Wa huwa fi samai. Kendo e kinde mane miye lemo ni nomiye lemo ka entiere ei polo. Ma nokomiye ka entie piny kar kae. Ruoth Nyasaye noluongi kaka wendo modhial. Malaikni oluore mbele gi chien gi bathe te. Malaikni wuotho kode ka idho kode polo ka gidhi e polo ka Ruoth Nyasaye. Ma en dhi nodhi gi ringre ne gi dende en owuon kaka in iwuon iwuotho. Ochal rais nitie dier ji tere kamoro. Malaika oketo jaote Muhammad diergi giidho polo gidhi kawo lemo mar jo-Islam. Lemo mwalamo ok malaika noorgo ni ter ne jaote Muhammad wach ni piny kucho. Nukungo oro malaika ni dhi luongo jaote Muhammad an gi wach mamuhimu adwa ng'ise. Basto dhi luongo ni Laylatul Isra wal Miraj. Neno otieno mar idho ngas kidhi malo ka Ruoth Nyasaye. Noidho malo gi malaikni koluoro bethene, moko ni e wiye moko ni piny. Omiye ulinzi motegno itere kuom Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye kono chopo but Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye nomiye lemo 50 mondo mi okelnwa wang' piny ka walam godo Ruoth Nyasaye. Jaote Musa noduoko jaote Muhammad, kang'iso jaote Muhammad dogi ng'is Ruoth Nyasaye mondo mi opunguza ni opogni lemo gi nyaka rom. Noduoke kamano ndalo mang'eny di ng'eny. Ruoth Nyasaye nopogo lemo ka mobedo lemo 5. Kochopo lemo 5 gi koponi ilamo in ja-Islam chal ka jalno molamo lemo 50. Ruoth Nyasaye chuli ka jalno molamo lemo 50. Nimiye seche ma nimiye lemo gi nimiye lemo ka en ni polo ka ler mar Ruoth Nyasaye. Mimma yadullu ala ahmiyatiha wa hurmatiha wa sharafiha. Ma achiel kuom gigo mang'iso ber mar lemo kendo gweth momi lemo kendo loch momi lemo. Ng'iso ni lemo en gima ber. Lembe Islam, lemo ma ja-Islam lamo en lemo ma ok nogolo malaika ni tere piny. Oluongo malungu jaote to miye ni kaw ma zawadi mari tere wang' piny. Mama en gima duong' sana monego bed ni ng'ato ka ng'ato temo matek ni chope odiochieng' kodiochieng' dibich. Wassalatu ruknun wahidun alladhi yutakarraru kulla yawmin 5 marrat. Lemo en chik achiel kuom chike mag Ruoth Nyasaye. Kendo en ye chik kuom chike mag Ruoth Nyasaye omiyowa ma waluwo dibich, wanuoyo timo dibich pile ka pile, odiochieng' ka odiochieng'. Kugwen wadhi e muskiti, saa 7 wadok e muskiti, saa 10 wadok e muskiti, saa 1 wadok e muskiti, saa 2 wadok e muskiti. Ndi mane achiel mane tie mutakarraru. Yani jidok
e msikiti pile ka pile odiochieng' di bich kadhi lamo Ruoth Nyasaye. Wala yasqutu bihali min ahwal, kendo lemo ok nyal chungi e hal kibo vyote. Ngi ka ng'at ni kono lem juk lema ji lemo saka sa. O ng'at moja ni kan kauna tu ok onega lem kati bed mani nindo in hospital to ng'isi mondo mi ilem kata gi ishara. Kata bed mana ni itiyo tije ni ting'isi ni we ticha e makudhu ilem kwanza ikaw wach ni wuogi Ruoth Nyasaye momiyi tijno ero. To wan kawuono tijewa wamiyo teko maloyo lemo. Ng'ato yudo ng'ato tueyo to kodhi lemo ni en ticho make kamoro amora ma intie. Ticho make dho nam, ticho make seche moko e masin, ticho make seche moko e hotel, ticho make seche moko e puro. En mano gima muhimu malo lemo. Kane lemo yudi e pur, we lemo we pur no kungi lemi wuog Ruoth Nyasaye dakika ma kanga intapar itiekri duogi tije manitiyo. Jachieno we gengi pile ka pile iwe lamu Ruoth Nyasaye, lamu Ruoth Nyasaye pile ka pile. Illa lal haidhi wa nufasai, makmana jogo moko yene gi lemo gin jogo ma mine man gi remb due gi remb nyuol. Dako man gi remb due gi dako man gi remb nyuol ok yene mondo mi olam Ruoth Nyasaye seche ma en gi remo no ero. Lakini banko tieko pogore gi remo chamo bedo maler, molwokore maler, modhi e muskiti oyene mondo koro lem makiko weyo lemo. Seche moko oyene mondo kiko lem en mana seche ma en gi remb due gi seche ma en gi remb nyuol kende. Gi seche ma oriwore gi jaode kata jaode boriwore kode ok oyene mondo gidhi e muskiti ka gigak. Onego bed ni gikwongo gilwokore gibed maler koro ka gidhi e muskiti ka giler kata gichung' e bel Ruoth Nyasaye ka koro gin jogo maler. Wanufasai. Wasalatu afdalu amal, lemo en achiel kuom chik mabeyo Ruoth Nyasaye dwaro. Wa ahsanul afal, kendo gin timbe mabeyo Ruoth Nyasaye oseyero. Wa aqrabu taati min dhil jalali, kendo lemo en achiel kuom tim makitimo to keti machiegni gi Ruoth Nyasaye. Lemo en gima kitimo to keti machiegni gi Ruoth Nyasaye. To koponi ok itime takun baidu min Allah, ibedo mabor gi Ruoth Nyasaye. Seche moko ilem in ibedo mabor gi Ruoth Nyasaye, takun karibu ila shaitan, mina shaitan, ibedo machiegni gi jachien tok gi maber. Koro onego bed ni ilemo pile ka pile litakuna qariba min Allah. Onego bed ni ilemo pile ka pile mondo mi bed machiegni gi Ruoth Nyasaye. Qala sallallahu alayhi wasallam, jawote Ruoth Nyasaye kendo janabi mar Ruoth Nyasaye jawote Muhammad wacho niya, afdalu amali salatu ala waqtiha, tim maber ma Ruoth Nyasaye kendo ma Ruoth Nyasaye ohero en ni wuod dhano olem e sa mowinjore. En ni mondo mi walem e sach lemo. Sa abiriyo kochopo to walem e sa abiriyo. Sa apar kochopo to walem sa apar. Sa achiel kochopo to walem sa achiel. Sa ariyo kochopo to walem sa ariyo. Sa apar achiel kogwen kochopo to walem e sechego eko. As-salatu ala waqtiha, tim maber kuom ja-Islam mama Ruoth Nyasaye ni ja-Islam bobedo ng'ama ber mi Ruoth Nyasaye e seche ma olemo e seche ma Ruoth Nyasaye dwaro. Ma koponi ilemo e seche ma Ruoth Nyasaye ok dwa, tingeni achiel kuom jogo ma timbe gi richo kendo jok ma jo miundu ma Ruoth Nyasaye ok ohero. Qala sallallahu alayhi wasallam, istaqimu wala tuhsu, bedu jogo moriere tir wach lemo makikubam. Wa'lamu anna khayra amalakum, kendo bedo kung'eyo ni timbe mabeyo as-sala en lemo. Ko achiel kuom timbe mabeyo malayo gimoro amora wang' piny kar ka en mana lemo. Walan yuhafadhu ala al-udhu'i illa mu'mina, to onge jallo manyarito arita mar udhu. Arita mar udhu ni onge manyalo rite mak mana jal malemo. Ng'at mok lem tek mondo obed gi udhe dende. To ng'at malemo ibono ka en ng'at man gi udhe dende. Koro wadwa ja-Islam, lemo ni ka achiel gi fungo, lemo ni gi power malo kata fungo. Koro miyo wadwa ja-Islam kama intie, tem matek mondo mi ilem, mondo mi fungo ni chao chop kuom Ruoth Nyasaye. To kaponi ok ilem, to fungo ni bende chal kayem kanono.
to kikilem ni Ramadan kende milemo lem dweche duto yigini kamora mora ma intio ne gobe ni lemo jal no makaregi lemo ene jal ma Ruoth Nyasaye o walo chunye kendo ene jal ma Ruoth Nyasaye o hero ene jal ma chiegni gi Ruoth Nyasaye. Wa salatu imadu din, swala en achiel kuom chik mar din. Wa rasul yakin, kendo ene wi yie motegno. Wa qurratu uyunil muwahhidin, kendo ene achiel kuom gigo maketo wenge jogo mano wacho ni onge Nyasaye moro amora milamo mak Nyasaye achiel kende bedo gi muolo. Ene starehe mar jogo malamo Ruoth Nyasaye kendo jogo moyie Ruoth Nyasaye en achiel, jogi ok gin jomoko mak mana an gin jo-Islam. Kendo salatu amru qala sallallahu alaihi wasallam rasul amru adam wigi mora mora e wang piny kar ka mondo mi neri kaka ng'at maduong', ng'at man gi cheo, ng'at mosomo nyaka ibed ja-Islam. Rasul amru yani kuponi ni gipawa ni cheo to kija Islam chal ka ng'at ma onge cheo mare. Kata somo na book machal nade, kata dhi mani university machal nade, lakini sepogori gi chik ma Ruoth Nyasaye mane Islam in achiel kuom jogo makia gima timo e wang piny kar ka chal ka jogo gin chwech molal. Yani chwech ma Ruoth Nyasaye ok oyiero kendo gin chwech man gi kuong ma Ruoth Nyasaye. Chwech ma onge gi kuong, chwech man gi gweth, chwech man gi baraka, gin chwech ma gin jo-Islam mong'e Ruoth Nyasaye kamora mora magintie. Wa umudu salati, mondo mi Islam obed maber nyaka to ilem. Kendo kopo idwa lemo, kidwa bedo gi Islam motegno to mana kilemo. To kidwa bedo gi Islam mayom yom tiwe lemo. Mama yom ka jomako kawuono en Catholic, en kawuono roho, en kawuono dhi ka jokanomia, en ogo bulo koro, to kinyo chako duogo Islam. Manyiso ni ng'ani en ng'at maonge kamoro achiel. Makri gi Ruoth Nyasaye, imakri gi din mar Islam, la dina inda Allah illa al-Islam. La dina inda Allah illa al-Islam. Wala rabbun illa Allah. Onge din embe Ruoth Nyasaye, ma Ruoth Nyasaye yanga mbele ne mak mana Islam. To onge Nyasaye milamo mak mana Ruoth Nyasaye achiel kene miluongo ni Allah. Onge joote ma ibro winje wang piny kar ka mak mana joote mag Ruoth Nyasaye, achiel kuom gen joote Muhammad kod joote Yesu ma en joote mag Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho no buk mar Quran ya as-salatu dalilul Islam. Swala en achiel kuom dalili mranyisi manyiso ni ng'ani ja-Islam. Koponi lemo ma en achiel kuom ranyisi ni in ja-Islam. Wa alamatul iman, kendo lemo en ranyisi mar yie kuom dhano. Wa ismatu damul insan, kendo lemo en achiel kuom gigo marito remb dhano. Seche ma ok ilem, onego bed ni jigoli kanyo nikech in ng'at marach. Lakini seche ma imakri gi lemo, Ruoth Nyasaye wacho niya, fa intabu wa aqamu salata, koponi jogi ne kwang'uono machung lemo, arita mar lemo, wa atau zakata, magigol chiwo mar 10, fa ikhwanukum fid din, gini bedo weteu e din mar Islam. Koro makri gi lemo wete wa Islam. Ma lemo ni en kuom ng'ata kata ng'at mok ja-Islam be lemo, lakini ukinyala lemo malembe chop ko ja-Islam. Katego mana uwi, nigo koko, mi yeny, mi timri, mi kor, mi tim machal nade. To kija Islam, lembe no chal ka yem kanono. Wa salatu bara'atun minal nifaq. Sala keti mabor gi miriambo. Sala keti mabor mi bed achiel kuom jogo ma ok bed jamiriambo. Wa un'anu lisidiki wal wifaq. Kendo swala lemoni en achiel kuom gigo mamiyo ng'ato bedo jadiera. Achiel kuom gigo mamiyo ng'ato kolam Ruoth Nyasaye yie kwayo mare. Qala sallallahu alaihi wasallam, jawte Muhammad wachonwa buk mar Quran kata puonj mage wachono niya, man salla lillahi 40 yawman, ng'at mabro lemo chigi kuketo chunye no lemo mi Ruoth Nyasaye ochule ndalo 40 fi jamaati kodhi muskiti, en ochung ndalo 40 pile ka pile leme bang tok imam uchung wachna Allahu akbar, tembe wachna Allahu akbar ndalo 40 muqinan lillah,
oketo chunyi kuom Ruoth Nyasaye iradata li thawabil min indi rabbih kodwaro chudo kuom Ruoth Nyasache iradatul imani wa tuqa min indi rabbih kodwaro kwe gi gweth gi lamu Ruoth Nyasaye motegno ngani Ruoth Nyasaye ne mi mich maduong' miluongo ni thawab. Yudriku takbiratal ula ngani yudo imam wachana Allahu akbar ibene chutoki imam wachana Allahu akbar kutiba lahu bi bara'atani ngani Ruoth Nyasaye ni ndik ne en mabor gik moko ariyo ngat malamu Ruoth Nyasaye pile ka prangwen la Ruoth Nyasaye tok niki sechamo selam Ruoth Nyasaye ndalo prangwen koriwe la Ruoth Nyasaye ndalo praboro la Ruoth Nyasaye ndalo 120 la Ruoth Nyasaye ndalo ni tema intie wang piny kar kae ndi Ruoth Nyasaye bondi kie kaka ngat jalno mani mabor kuom gik moko ariyo baratu minan nar Ruoth Nyasaye ni keti mabor gi mach wa baratu minan nifaq Ruoth Nyasaye ni keti mabor gi miriambo ok ni bedi ngat mi munafik olo ja Islam makino tekniki lemo kendo lemo lemo en gima ber lemo koponi in saluha koponi lembi obedo maber to tweyo mari bende bed maber to kaponi lembi obedo marach to tweyo mari bende ne bed marach lembi ko bedo nini gi kiraka tweyo mari bende bed gi kiraka sadaka mari ne bed gi kiraka koro bed matek ibed keto chunyi ni lemo pile ka pile dibich mama e gima Ruoth Nyasaye omiyowa kaka zawadi ma kaka de wawuok di dibich odiochieng' en jal malamu Ruoth Nyasaye odiochieng' dibich en jal ma wuoyo gi Ruoth Nyasaye odiochieng' dibich ere ga kawuono wuoyo go siepni go bak nyaka piny lil okiol to ang'o mamiyo seche mong'isi ni dhi lam Ruoth Nyasaye dibich jal mane maber maloyo jal malamu Ruoth Nyasaye odiochieng' dibich wuoyo gi Ruoth Nyasaye odiochieng' dibich kogweni mondo iduong' about Ruoth Nyasaye idonjo od Ruoth Nyasaye igo chongi piny isujudu iting'o lweti malo iywak ni ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiun alim Ruoth Nyasachwa yie kwayo magwa in jawinjo kendo ing'eyo malo gimoro amora konywa kamoro amora wanti ywak ne Ruoth Nyasaye nyaka miyi kogweni kwayo iduong' about midhi kwayo Ruoth Nyasaye nyaka miyi kendo kochopo sabiri chakidogi duogo imakudhu ichakidogi gochongi pinyi gowi pinyi ywak Ruoth Nyasaye chatkonya kama Ruoth Nyasaye nyaka konyi kalam sa par kindogi dogi Ruoth Nyasaye ywak ni Ruoth Nyasaye sache dogi Ruoth Nyasaye dogi okechande Ruoth Nyasaye ronga madhire pisa kasa opogore gi wuod dhano makoponi dhi kwayo kawuoni kwayo 100 kinyi kwayo 200 chako kuodhi urucha to koro oloro nyaka simo mara ng'wendo koro yanyi mogoyi nikech idhi kwaye koro Ruoth Nyasaye to chal kamano Ruoth Nyasaye odwani mondo ikwaye pile ka pile ikwaye saa ka saa ibed kodi machiegni ekng'eni kweli kara ng'atani en ng'at mogena kendo hera ong'eni antiere wasalatu khairu mawdhu'i sala en kama ber kelemo en kama ber wa arbahu mashru'i kendo en kama ng'ato yute ng'ato kaye cham maber en sheria maji joma keyo maber kuome joma golo kaka wago mfano mar keyo gi jopur mupuro koro dhi ka cham yudo cham gunde turi ja Islam bende ma olemo oiko gunde mag thawab chingi ko piny en gi deche turi manokayo nikech nolamo Ruoth Nyasaye to in kawuono idabedo gi dara achiel jo Islam nigi deche elufe milionde idabedo gi dara achiel nikech kane kawuono lemo kinyo kilemo uruchi lemo kinyo urucho chieng' moro kilemo ibedo achiel kuom jogo maricho ma Ruoth Nyasaye kosero wajla bu ta'ati lil khushu'i kendo lemo makelo luoro chunyi wal khudu'i kendo lemo maketi ibedo achiel kuom jok man gi nuru man gi ler qala sallallahu alaihi wasallam salatu khairu mawdu'i faman istata'a an yastakthira falyastakthir jawti mama lo jeni lemo en gima ber en singo maduong' kinde maduong' maber Ruoth Nyasaye ohero to ng'at mohero onego bed ni lemo pile ka pile ng'at mo Ruoth Nyasaye onego bed ni lamo Ruoth Nyasaye di ng'eny ng'at mo Ruoth Nyasaye onego bed machiegni Ruoth Nyasaye di ng'eny koro wadwa ng'at mawinja kawuono ja Islam kata ng'at mok ja Islam par leader unity lam Ruoth Nyasaye mogik karang'o
temate kelam Ruth Nyasaye ogwedho wa Ruth Nyasaye ochopo oyienwa tweyo Nyasaye oketo wabed achiel kuom jogo molame e dwe mar Ramadhan ka achiel kod dweche mamoko ma okwongo kapok Ramadhan ochopo. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.